Nyakwar Mgajwangi wach maduok Miguna Miguna e pacho ka wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama atend kaunti ma Siaya ogolo siem ne jonjore ma ong'ere kaka 42 Brothers malocho chenro mag arita e gweng' ma Ugunja. Katend kaunti no koro osingo kawo okang' mager ne ng'ato ang'ata mabiro yudre katimo timbe maundu. Wach ma kamano nowachi e nyasi manobagi e kaunti ma Siaya madhialo odiochieng' chiemo manoyuore gi gavna ma kaunti no James Orengo kama nowacho ni odhi tiyo kanyakla gi jokanyo mamoko maneno ni gijiwo arita e kaunti no. Jalup kamishna ma Ugunja Felix Watikila nokwedo njore masiko muoch ka okwayo jonyuol mondo ochiw puonj makare ne nyithindgi mondo okony e kedo gi maundu. Over and I will request that you make the erokamano tafadhali kidogo. KESAB, so mengi tutaomba. Tumekuwa na a gang known as 42 Brothers in this county. Vijana watoko, vijana wa shule miaka 16, 17 wananoa mapanga, wanaenda kwa mabarabara kulinda kina mama wanatoka sokoni, wanaoibia, alafu wanarepu. Wanaenda kwa maduka ya watu, wanafunja maduka ya watu, wanaoibia. Sisi kama kamati ya usalama harutarudi nyuma. Kama utaambia mtoto yako maadili mema, hadi sheria inji, basi chuma iko motoni. Tuwe karibu na watoto wetu mara kwa mara, tuwashauri ili waweze kupewa malezi bora, ndio waepuke kupata mimba. Na wale vijana ambao kuna mazoeo kunyamia watoto wetu wa shule, nataka nitoe onyo kali ya kwamba tutawakamata na mtashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Tutimize usalama, tuweke hali ya usalama na tutajenga nchi yetu ili Kenya, ile wimbo yetu ya kitaifa tunasema Kenya inastahili heshima, na kweli Kenya iwe na heshima.